maber. Kamano, apis ma jatendi ma en gavana ma Nairobi omako en apis no mar siasa bende monego bed ni rango kar kae. Singo manochiwo higa mar 2022 nowacho ni atamalo 38 mago mag yore maromo mantiere kaunti ma Nairobi maromo kilomita 2,970 kilomita mag atamalo 38 maga piny gi kende mantiere kod lam kata manya wacho kacha ni gin moro ma okete lam mana nyalo bedo kacha ni kale moro makare nyaka sani igna 3 bang'e atamalo ne osewuok ta 38 mochopo kure to gin yore marom nade ma panono osemedi kaunti ka anya wacho ni atamalo ni endi wasechore matin akoni mokwongo sani wasetimo atamalo 45 mangiso ni kuom mane ndo wasemedo atamalo 7 kende mano kuom yore moger manyien to kuom atamalo 7 gi ne wang'iyo yore ma nigi kidhi Korogosho ne wamiyo concentration areas ma anyalo wacho ni the slum areas mondo gin be wa open gi up koro gin yore moger from scratch but ng'enyne major corridors ibro yudo ka gin yore ma ne nitie state marach kabisa. In fact ne gichalo kata na yore ma koro weche gi osedunyore morumo kabisa koro gimbi ng'eni ne wachako gi masami kwano kuom atamalo 38 ni endi ok wanya kwano gi kuom yore ma wagero though ni gin yore ma weche gi noserumo but ne wabedo in a position mar duoko gi back to the state mane gintiere and even better and yo kena ina go lam kende yo en ng'iyo kaka pi biro ringo sama koth ochwe